Kowere kod mago Unitend County ma Migori bando jopiny gope mag pi maromo siling milion 54 seche ma jopiny giwegi e kaunti no bende dwaro mondo Tend County ma Migori omigi pi e yo makare. Jojuma nigi mathoth. Jodak e kaunti ma Migori ywago nok mar pi mos bende kinde ka kinde. E seche maten migawo mar pi e kaunti ma Migori bende kwayo jopiny mondo koro chul gopego mag pi maromo milion 54 magiwacho ni bende koro osemiyogi pek e chulo bil mar stima ma igogo pi. Moko kuom jodagi boma Migori wacho ni maino koro onego ket kod tem piny owacho mag kaunti ma Migori e chulo pi maler ne oganda e boma Migori kod bombe mamoko. Migori ka wasebedo kata mana gi shite mag pigegi, inyalo yudo ni kinde chieng' ma wadwaro pi ahinya to pi onge, to kinde ma koro koth burore ma koro piny okethore gi koth milando mafuriko tiyudo ka pi nitie. Koro en aena ni mondo mi ng'ato rid nat mondo mi sekta ne moro ka moro odhi makare. Ahinya e bus park kuma samoro wabede gi chope mag jopiny madhiye. Chope ka ok didhiye ka pi onge, chien kucho pi odwa bedo molal molo dwe achiel mangima. Koro iyudo ka tich bedo matek ka pi onge, to jopiny bende ng'eny dwano konyore, to en samoro pi miomo e aora Migori kucho. Area moko koso pi nikech kidhi kuonde giyudo ka jokuon odhi oturo gik machalo kaka gate valve, kendo gikawo gigi gidhi giuso Jua Kali. Wan gi kisembe mwakunyo mwakete sola ma bende miyo ji pi. Sani jokuo kendo idho sola gi kwalo sola. Mae bire kinde ma migawo mar pi e kaunti ma Migori bende wacho ne gisetemo chwalo pi ne oganda. Kata kamano gisebedo kod midhieche mathoth ma oting'o omenda mathoth ma bende gichulo mar sitima ma igogo pi e dwe ka dwe. Jatend migawo no mar pi e kaunti ma Migori Silas Onyango wacho ni gitiyo kod omenda maromo milion 8 e dwe ka dwe e chulo bil mar stima, gino ma bende koro kelo pek. Sure ne by next month awendo mosebedo maonge pi dhi chako yudo pi. Nikech stima kobiro to biro gi bil maduong' kabisa. Sama bil biro maduong', remember ka wachulo pesa ni every month wachulo 8 million. Onyango wacho ni biro ni jopiny ma bende osebedo ka yudo pi nyaka sani konti kod gopegi maromo milion 54 osemiyo gibedo kod pek mokalo e chulo bil mar stima ma igoyogo pi. Sani wabandho siling mokalo milion 54 monego chulnwa mondo mi eka wachul stima. Koro wakwayo jopiny bende ne komi pi, wakwayo ne mondo ichul pi. Kichulo pi, ekwa yudo pesa mwanyalo chulo godo mshahara mag jotich, kendo wanyalo chulo godo stima. Waseoro bills ne yawagi, kendo wasekwayo ne mondo gichulu gowi. E okang' mar duoko piny omenda ma itiyogo e chulo stima, Tend County ma Migori kawo kalo kuom migawo ni mar pi wacho ni koro gidhi kod keto kenge mar tiyo kod tekono mar chieng' e goyo pi. Yo machielo mwanyalo tiyo godo maber mondo wago pi e yo mayot en tiyo gi sola. Sondegi osebedo ka en gima bende dwaro pesa mang'eny mondo mi waket sola. Nikech nok mar pi e kaunti ma Migori bende koro ikelo kod gigo machal kaka oro ma bende osebedo kokwako kaunti ma Migori, migawo mar pi e kaunti ma Migori bende sani koro biro kod odiochienge mopogore opogore ma jodak e boma Migori koro nyalo yude pi. Kendo wawacho ne e kaunti wani wasupply pi, to pigni sani watimo ne gimiluongo ni rationing. Matiende ne wanyalo miye jomoko bang' dakika bang' seche 3 wachako duoke kama bende ne ka giye to ging'iew gik machalo tangi ma ka pi obiro to pi donjo ni e tangi kendo idong' ka in kod pi mitiyo godo. Kuom kwan jogo mositudi kod pi mar fereji e kaunti ma Migori, lipot ma ogol kod migawo no mar pi e kaunti ma Migori yango ni kwan ute malo gana 10 kod situd kod pi maler, pi mar fereji e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.